omenda nikech kata mana chik mar omenda gi sani ema bende kelo weche gi duto te. Azimio nowacho ni chik mar omenda no kadha ne to gibiro bedo ka giluongo romo gi jopiny. Adiera na giluongo nikech chik mar omenda nochwe kogno mano wuok tich mar juma ni. Chieng' tich ariyo ne giluongo romo, to romo mabende koro giluongo en manyo yore kaka jopiny nyalo hepo chulo osuru mamoko kuomgi bende nokete chik mar omenda. Mokwongo abuok ahinya ka awinjo ka mwalimu puonjowa kendo educate-wa ni od bura ma ot matin National Assembly ne nitie wabunge monyiew. An kipenja mano en hatia monego bedni mano wach mikawa kawa ng'wech evidence ma donge mi athuolo mondo awuo koro mi athuolo na mondo awuo mondo koro tera ne mbele mondo wach ni timang'owa wach ni non matut nikech mano ten wach ma kata na buok winjo kopo nikech oja inside kanyo kopo notimore adier for real to mano wach monego bedni ikwanyo ng'wech. Now an kachiwo example mara kwa mfano in the last 10 years kata mana NHIF ming'ado search ji ingen odhi okinene ni ikawe chuth ini yudo gimiluongo ni net okamano osebedo kimedo chakre higni mamoko mokalo ka. Ushuru every government madonjo ng'iyoga taxes nito taxes ni kaluwore koro gi promises kaluwore kaka jo Kenya be medo medre ting be medo medre cost of living bende medo dhi malo ne ji duto te nyaka gigi bed reviewed. Onge tax bill ma is cast on stone to President Ruto kata administration sani mar Kenya Kwanza ok administration mokwongo to review the finance bill mane gi review no ok ni ne gi create a fresh finance bill. There was a finance bill okamano koro ni ng'iya mondo bed reviewed to reflect the current issues manjo Kenya nitie. Ayie gi mheshimiwa kowacho ni taxes momedi ema is the issue okamano but if that is the issue mama noto one kaka jokoni we are open to having conversations to ere kaka jo Kenya nyalo bedo boosted cushioned mondo goals both sides to bed met nikech government to must function okamano to kiwinjo gik ma iwacho from that side e rally to pogore gi mano rally iwacho nang'owa mokwongo koro kikuchul tax. That is the message that came out clearly okamano to kendo kamane kaka jopiny timre nade gine yore maginyalo hepo chulo godo osuru go exactly donge to man ngino pogre gi gima koro mwalimu wacho emomi I still go back to the issue niya wapuonjuru jowa wa educate our people ni gini bill ni te kaka in its entirety okorach 100%. Kopo nitiere bits and pieces monego bedni the government bedo engaged go. The government of the day is very open. Otherwise, weche mag bipartisan ka conversations dino akure. Ka oken government machiko ite. Donge government nyaka chik ite ni jopiny wachango, jo od bura kachacha motingo all parties and stakeholders. Wachango to ere kaka wanyalo biro wabede mesa mondo mwanyalo wacho kaka brothers and sisters kaka jo Kenya odwa mar Kenya to watima ng'owa to wawachi. Lastly Sharon iwacho ni internet to wiyo kwil. Head of Azimio Raila Molo Odinga in 2011 clips go nika kopo nitie ng'ama dwaro at that time en prime minister mar Kenya te ok mar joluo kata kabila mar Kenya to wang'eyo weche manosebete at that time manochopo ni obeda ng'owa prime minister otiyo kaka notiyo no to wacho maber in public kowuoyo gi jo Kenya ni cost of living oken gima ji ng'anyone. Cost of living en gima ji bet ne ang'owa e mesa kamae all parties to ji ng'iyo wachno tineno kumiti mang'owa kumikete wachno to at that time it was still cost of living achiel mapodwa wacho kawuono ni mangiso niya as days progress as years progress cost of living change everywhere in the world. The power of the shilling sani oken power of the shilling maneni tiechon kata mana dollar miwacho no teko dollar itself sani okene teko dollar maneni tie 5-10 years ago
koro wabeduru joma bedo jo adiera to the same electorate cha to nana electorate cha onge kumodhi pero kama na nyalo kama ni mukino wiye okapako yie mabende puodho ing'eyi Raila Amolo Odinga gik mowacho owacho ga adiera